Time me lëklava, emrin tënd kur sura goja, dritën tënde për herë të parë pava. Zemra fort filloi të të doja, sa dëgjoj për ty o Muhammed. Selamu alejke ya Rasul Allah. Selamu alejke habibi ya Nabi Allah. Alhamdulillah thumma alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina alkarim amma ba'd. Bang' duoko ne Ruoth Nyasaye erokamano maduong' kuom miyo kendo kawuono wadok waromo e odiochieng' mogwedhi, odiochieng' Ijumaa, odiochieng' ma ji biro e muskite, ji donjo e ute mag lamo mondo mi odhi okaw chiemb chuny koa kuom Ruoth Nyasaye kaachiel kod joote mamage. Owadwa kata nyamera ma kawuono winja sani, nitie penjo mosebedo ka penjore kuom jogo ma ok jo-Islam ma gipenjo nang'o momiyo ja-Islam en jal ma osiko mana gi pi sa ka sa ka odhi e choo kata ka odwa timo gige moko nyaka kodhi lemo obedo gi pi, kodhi lemo nyaka oluokre gi pi, nyaka olaw tiende gi pi, kodhi e choo nyaka oluokre gi pi. Ang'o momiyo kamano ero? To jal mapok obedo ja-Islam en ok odhi e choo gi pi. To oneno ni mano ema ber maloyo ng'at ma dhi e choo gi pi. Koro akwayo mondo mi miya iti gi pachi mondo mi wapuonjre matin ewi gima iluongo ni ler. At-taharatu lughatan. Taharatun en ler gi dho Arabic. Ler an-nadhafatu wal khulusu min al-awsaqi au adnasi hisiya kal ajnasi min bawli wa ghairihi. Ler en gima ber kendo en gima keti mabor gi chilo moro amora ma omieni, chilo madongo dongo kaachiel kod chilo matindo tindo, chilo manere kaachiel kod chilo ma ok nere. Iluongo ni kidwa golo chilo ma ok nere nyaka imany yo migole godo mondo ibed ng'ama ler kuom chilono, kik idog nyieni. To kidwa bedo pia maler kuom chilo manere, nyaka imany sabun kod pi mondo iluok godo chilo cha momieni cha mondo ibed ng'at ma maler. Ka ajnasin min bawli wa ghairihi. Ler mwabo wuoye kata chilo mwabiro wuoye en ler kuom golo chilo mar lach. Kochako ler kuom golo chilo mar lach kata ler kuom golo chilo mar oko mar duong' kata oko matin. Ja-Islam kaka ja-Islam seche ma odhi e choo, odhi e choo kodhi e choo kata layo kata kodhi e choo oko maduong' nyaka oting' pige ma odhi godo e choo. To pi moting'o cha ok owinjore oting' pi molil, owinjore oting' pi maler nikech pi maler ema luoko kamoro manere kaler. Lakini pi molil nyiso lil mari gi e chunyi maiye kendo nyiso lil mari gi e chunyi maoko. Seche ma idhi e choo kama ikonyorie miloso ni kara mar konyruok, nyaka ilos kanza kar konyruok mabed maler. Ok iwe aweya ni koro en choo, koro dong' adong'a kodum. Nyaka ilos kar konyruok mabed maler, mabed maler. Mama emomiyo kata jo health wuotho e gwenge kamanyo choche molil basto nyiso ji mondo ji oket yath oluok chochegi obed maler. Ama emomiyo kata jogo ma odhi matut ei mambo ya science kidhi kuom gi jo health gi gibiro nyisi ni kia e choo to luok lweti. Ang'o momiyo onyisi ni kia e choo to luok lweti gi pi? Ok onyisi ni mondo mi kia e choo to luok lweti gi tissue. E cho kucho to onyisi ni iti gi tishu. Lakini kiwuok oko mar cho to onyisi ni luok lweti gi pi. Ang'o omiyo? Odwa ni lweti obed maler, lakini yo ka siandani gi mbeleni to olil nikech ia e cho sechego, iluokori gi iyweri gi tishu, pod idong' kilil. To seche mia e cho to itiyo gi tishu, bas idog iketo pi, ibiro nyisori ni in ng'at maler. Mama e ler, mama omiyo ja-Islam seche madhi e cho to nyaka oting' pige moro, bang' koseywere gi tishu, bas to okawo pi to oluokore godo onyisore ni en ng'ama ler. Ka en ng'ama miyo, biro konye moloyo kabisa moloyo kata ng'ama dichuo. Nikech ng'ama dichuo mondo mi obed gi harufu bedo ga matek sana. Lakini ng'ama miyo harufu ne wuok kila wakati. Nikech en ng'at kodhi e cho, odhi e cho, lach moko odong' ka luwe, kata ka en ng'at ma nodhi nyoko oko maduong', odhi e cho kucho koywere gi tishu cha pod odong' ka dende dum marach ahinya. Koro kopo ni iyweri kama iwach ni diewo, iyweri dibich, idhi e cho sa ka sa tiyweri gi tishu, idhi e cho sa ka sa iyweri gi tishu, nyaka ang' idong' kidum ng'iye ng'iye moko mag oko, nyaka ang' idong' kidum luya suya moro malach mama nyiso ni ok ing'ama ler. Tishu cha owuondi ni ler to kara pod ilil. To kapo ni idhi e cho to iluokori gi pi, kila kia cho iluokori gi pi, iluoko sani gi pi, idhi iluoko mbeleni gi pi maler, in ng'at maler kila wakati. Wal maanawiya kal uyubi wal maasi. Kendo nitie ler moro ma iluongo ni maanawiya. Ler ma en ma ok nen kaka gik moko ma ng'ato e lil moro ma mok nen. Lil ma mok nen en lil ma ng'ato en orwako kanzu marachar kaka orwako kanzu marachar ni, lakini chunye to ok ohero ne wadgi gimoro gima ohero en gima ohero ne en owuon. Orwako kanzu owuotho koneno jalemo kata orwako koti gi tai oting'o bibilos mag Ruoth Nyasaye owuotho godo kata oting'o Quran mar Ruoth Nyasaye, lakini en liel mantie tok dalagi no en ema onego ng'at mo othono ero. Ma en chilo ma ok nen. Ng'ani en ng'at molil gi iye, lakini oko to ji neno ng'ama ler, ng'ama ler kendo ng'ama ber kabisa ma ji ohero. Koro ma chilo marach ahinya. Ma kopo ni idwa lamo Ruoth Nyasaye, onego bed ni kwanza iywe chunyi ma iye. Tiwinjo ka ng'at ma osechukia tiyo gi pi e cho, owacho ni Ruoth Nyasaye ok ng'i ler mari ma oko. Ruoth Nyasaye ng'iyo ler mari ma iye. En adier makende Ruoth Nyasaye ler ma oko nyalo we mok ong'iyo, lakini ler ma iye en gima duong' moloyo ler ma oko. Kopo ni idwa bedo ng'at maler e mbele Ruoth Nyasaye, ikuong iyweyo chunyi mibed ng'at ma ok dhi ka juoke ne jowetene, mibed ng'at ma ok neg ng'ato, mibed ng'at ma ok iye kwar gi gir wadgi, mibed ng'at moro ma ok dwa ne, ibed ng'at moro ma en kila wakati chunye ber gi ji sa ka sa. Onego bed ng'at ma ng'ato ng'at ma chunye ber gi ji sa ka sa, ma in kineno gir wadu tigombo mondo mi in bende ibed gi gino, lakini wadu cha to kik kos gino ero. Ok ni igombo mondo ibed gi gino en koro okos gino ero. Mano in ng'at ma chunye rach. Lakini kineno ka in ng'at nigi gima ber, tigombo ibed gi gicha cha, lakini en bende omed bedo godo zaidi. Ma e chuny maber ma Ruoth Nyasaye oyango. Koro inyalo bedo ka iyalo wach Nyasaye, kata inyalo bedo ka iwacho wuoyo maber e mbele ji, lakini chunyi to ok ber gi ji, kata pachi paro marach gi nyaminu moro kata wadu moro, kata in ijakuoth gi yo ka chunyi, kata ijachode gi yo ka chunyi, kata yani itimo timbe moko maricho richo, lakini koni tiwacho ni ilamo iyalo wach mar Ruoth Nyasaye, kata ilamo Ruoth Nyasaye, ichal ka ng'at matimo nono e wang' piny kar ka. Koro chilo mokwongo monego bed ni ikuongo iluoko kabisa en chilo mantie e ringreni gi iye, chilo mantie e chunyi gi iye. Bas koro ka iduogo iluoko chilo ma oko, ibedo ng'ama ler ma koro kata kimako Biblia mar Ruoth Nyasaye, imako Quran mar Ruoth Nyasaye, idhi yalo, tiyalo ka malaikni oluori nikech ing'at maber. Wa tathhiri nadhifu tandhifu huwa ithbati nadhafati fil mahal. Ler en gima nyisowa ni gima ber monego ng'ato ka ng'ato onego bed ni keto bedo sa ka sa. Kama intie onego bed ni keto bedo maler. Law mirwako onego bed ni iketo bedo maler. Dendi onego bed ni iketo bedo maler. Kamoro amora miwuothie nyaka i make sure ni kama idhiye en gima ber. Mano emomiyo Islam otimo puonjwa ni kopo ni idhi e cho to idhi gi pi. Kipo ni ikawo kawuono mfano nyithindo ariyo katika baby care, mama moro okeloni nyathine to ng'isi ni nyathina ni endi en kodhi oko kata maduong' kata matin to kaw tissue iyweyego. Kiseyweye gi tissue tikete aketa kanyo, kik iyweye gi pi. To nyathi moro min gi obiro ng'ise ni aa, kaw nyathina ni e en kitieko tiluoke gi pi. Kotieko dhi oko maduong' gi oko matin tiluoke gi pi. Nyithindo ariyo gi eki, nyathi ibiro hero ting'o sana sana en nyathi mane iluoko gi pi cha. Nikech oler, oonge gi ng'ie moko mag oko, oonge gi lach moro mapod minyalo mieno nangani. Lakini nyathi ma min gi wacho ni ti gi tissue cha, basto iluoko lwetene, iluoko lwetene, lakini siane to iywe gi tissue, duong'ne ma mbele be iywe gi tissue, nyathi cha pod inyalo, chunyi nyalo jok ting'e nikech kiting'e ng'ie moko pod onge siande nyalo mieno nangani. Kata mbele ne lach pok owuok maber, pod nyalo lwar e nangani. Iluor kata ting'e nikech en odum kila wakati, odum lach kila wakati, odum chieth kila wakati. Mama emomiyo ing'iso ni kidhi e cho dhi gi pi, pi e ler kuom ok, kuom ler mar dhano maneno. Kuom ler mar dhano maneno, pi ema loso dhano maneno ni ng'ani ler. Lakini tissue ok los dhano maneno ni ng'ani, mang'is ni ng'ani ler. Mama ng'iso ni kata seche ma idwa dhi kata e lamo, e od lamo, to iya iwinjo ka choo moro omaki, onego bed ni imanyo kuma pi ni, kata ka tek manade, many siling 20 ma nyiewo pi e duka, idhi godo ka e cho, itiek haja mari, iluok nyimi maber, iluok siandani maber, ibed ng'ama ler. Ka in ng'ama miyo itim kamano, ka in ng'ama dichuo itim kamano, in leri maler pile ka pile. Lakini kopo ni in irwako law maler, kendo irwako koti maber, irwako kanzu maber, lakini kidhi e cho to iyweri mana gi tissue cha, ler mari ma oko neno, lakini ler ma iye ma ipando iye kuom dugi ma oko ma chien gi ma mbele ok nere. Mano emomiyo kata kopo ni inyalo romo kata gi dhako moro maler kabisa, iromo kode, koro idwa kende mondo ibed kode. Seche ma odwa miyi raha ma mare, umi kende iketo mabor, nikech suya mawuok kuome en suya manyalo kata ng'ado umi. Iye ni odum lach, iye ni dhok okikore ma koro en tik moro mopogore opogore. Mama ok gima ber, Islam ok oyie mondo mi ng'ama miyo kata ng'ama dichuo obed ni tiyo gi tissue pile ka sa ka sa. Tissue onego bed ni itiyogo sa ka sa, lakini bang' kisetiyo gi tissue, luokri gi pi mondo ibed ng'ama ber. Wa amma hukmul taharati hadha fa inna taharata najasun wa izalatihi ma'al dhikri wal qudra. Hukumu mar bedo gi ler ni onego bed ni ka in ng'at ma dwa tiyo gi pi, onego bed ni luokori gi pi ni igolo chilo ni endi. Bas kisegolo chilo ni, igolo chilo ni ka kiparo ber mar golo chilo ni endi. Kendo igolo chilo ni ka in gi uwezo mar golo chilo ni eri, kata bed ni ionge gi uwezo mar golo chilo ni endi. Qala ta'ala, Ruoth Nyasaye wachonwa kal puonjowa wach maler. E kinde mana Ruoth Nyasaye dwa oro jaote Muhammad, no ong'iso jaote Muhammad, ya ayyuhal mudaththir. Yani noyudo ka jaote Muhammad oyalamo Ruoth Nyasaye e bwo got. Kanosewuok e bwo got ni endi, kodhi e dalane e ode ma ode Khadija ma jaode, to po ka malaika mar Ruoth Nyasaye obirone ng'ise ni en obiro bedo jaote mar Ruoth Nyasaye. Gicha nobuoge nikech pok oneno gima chal kama chacha. Ma oringo kodhi e ode, kochopo e ot to ng'iso jaode ni uma. Kosenyiso jaode mondo oume, eka nowinjo duol koa kuom Ruoth Nyasaye ng'ise ni ya ayyuhal mudaththir, e in jalno maumore. Ong'iso wach mondo oume, kum fa andhir, chung' malo, chung' ia malo mondo mi iluong ji e wach mar Ruoth Nyasaye, mondo mi ilok chunje ji oa e mudho mar kia Ruoth Nyasaye, mondo ji odhi e ler mar ng'eyo Ruoth Nyasaye. Mang'iso ni luongo ji kuom ng'eyo Ruoth Nyasaye en gima ok inyal chung' kilil, nyaka idhi kiler. E mbele ler maneno gi ler mok nen, ler mar chunyi kod ler mar lepi, gi ler mar dhogi, ler mar ng'ato wach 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 mar Ruoth Nyasaye lakini dhoge dum. Malaika ok ohero ng'ama chal kama. Ng'ato wach wach mar Ruoth Nyasaye lakini kindi bembe ne dum ma ng'at ma olil. Koro omiyo tafadhali kata e mbele Ruoth Nyasaye kichung' iyal wach mar Ruoth Nyasaye nyaka inyis dalili mar ler. Kata mana e sikunde inyiso ni bed ng'ama ler. Kata mana e osiptende inyiso ni jatuo lakini bed ng'ama ler. Kata mana e bura ma ji dhiye kichung' kata idung' luya wadu mochung' e bathi kar kani winjo marach gi choka chunye. Bas malaiki ni be mochung' e bathi winjo marach. Koro omiyo dumishe wabed jok moko ma orito arita mar ler pile ka pile. Ong'isi ni wathiyabaka fatahir. Ong'isi ni kaw lepigo bende iluoki. Mang'isi ni jaote Muhammad lepe moko nitie remo moko mag diek mane gichinjo chon kapok obedo ja-Islam. Lepe be ong'isi mondo okaw mondo oluoki obed maler. Kapok ochako yalo wach Nyasaye oluokore. Basto okaw lepe bende oluoki. Warujza fahajur. Basto ong'ise ni mondo obed mabor gi lamo jachien, gi lamo sanamu, lamo sanembe, lamo jonabi, obed machiegni gi lamo Ruoth Nyasaye. Mama kata in be jatich Ruoth Nyasaye kawuono, chung' malo milam Ruoth Nyasaye, iland wach mar Ruoth Nyasaye. To kapok ichako lando wach mar Ruoth Nyasaye, ng'iri gi ler, ler maneno gi ler mok nen. Iluok dendi maber, mar ariyo iluok chunyi ma iye bende, imak Bible ka iler koro, idhi e Ruoth Nyasaye, ichak yal wach mar Ruoth Nyasaye ka in jalno maler. Kata miyo madhi winjo wach mar Ruoth Nyasaye, kata nyako madhi winjo wach mar Ruoth Nyasaye, dhi e muskiti, odhi e kanisa, odhi winjo wach mar Ruoth Nyasaye, onego bed ni odhi koler, ma kik odhi ka andane ma iye dum, kata en ng'at ma orwako suruali morwako iye ni odum. Iyudo ka jal mang'ongo mosomo malich, otiegore, en kata gi PhD moro en godo kanyo, osomo nyaka masters, ng'ani lich ahinya. En ng'at ma lich ahinya kuom somo. Ng'ani e inyalo yudo ka oting'o Bible mar Ruoth Nyasaye kata Quran mar Ruoth Nyasaye to ochung' olayo e tie bungu moro. Ochung' to olayo e tie bungu moro to ng'ama lich ahinya king'iye to ng'ama osomo kata king'iyo nonro mare en ng'ama odhi matut e somo. Kotieko tieko layo to okawo gire cha to oteng'o ni oteng'o bas to orwake e suruali to odhi kuma odhiye. Ma ok nyis ler. Ilil nikech kopo ni seche miseteng'e cha pod nitie pi pi moko ma pod luwi ka iwuotho. Oluwo luwo bamni gi ei long ka kiwuotho. Ma mae momiyo ja-Islam ma madhi e cho, seche modhi e cho to kata odhi mana e bungu moro ma kuma pi onge, ing'ise ni okaw kite adek, oywego dho gire maber maber kosetieko layo mondo pigi cha omadhe lach modong' e wi gire mondo mi eka orwak sirwari eka odhi kuma odhiye. Lach ok mienre bamne, lach ok wuoth kuome nikech ong'ama ler. Koro ler en gima ber monego bed ni pile ka pile ng'at madhi e cho to teng'o gire oketo ng'ano liel. Ng'at madhi e cho to yweyo gi kite kata ka onge gi kidi, onge gi pi to otiyo gi kite adek ma ber zaidi. Kionge gi pi ti gi kite adek moloyo weyo lach ka luwo bamni kata luwo longi kata luwo andani pile ka pile. Imiyo kata min odi tich matek. Seche ma kiwene law mondo oluoki, iyudo ka law ochako ratiglo ratiglo, law dhi wang', law chako lokre rateng' rateng', bo law olil nikech bamni gini otimo chilo, longi gini otimo chilo, in mwenyewe idung' tik moro ma ok winjre maber ka ng'ato bedo godo, to in ng'ama ler luokri pile ka pile, ma ok ber. Luokruok no kende ok nyis ler. Nitie ler moko matindo tindo monego bed ni pile ka pile sama ia e cho itimo. Omiyo ing'isi ni kia e cho luok lweti. Ka ok en luoko lwedo kende, luok kama nyaka dendi seche mi isetieko tekeleza haja mari. Waqala ta'ala eka nikech jaote mondo mi oland wach Ruoth Nyasaye koler. Kendo Ruoth Nyasaye dwongo wacho niya waqala ta'ala li Ibrahim wa Ismail alayhim assalam. Onyiso jaote Ibrahim kaachiel kod nyathine ma Ismail. Nyiso niya an tahira beiti li taifin wal akifin wa rukai sujud. E jaote Ibrahim gi Ismail, kusetieko gero odno ero, luokuru odno mondo obed maler ne jogena mabobiro mondo e timo nyasi mar hija. Kaka sani jo-Islam dweni korumo ji dhi e dwe mar hija, iluongo ni Dhul Hija. Dweni iluongo ni Dhul Qada. Dwe mabiro iluongo ni Dhul Hija. Dwe mabiro no ero ka ji dhi e hija, ji dhi yudo ka ot mana Ismail gi Ibrahim ogero en od Maka. Ji dhi lamo Ruoth Nyasaye ka en ot maler. Kendo iyudo ka jok ma odak kacha ka nyaka sani pod loso od cha mondo obed maler. ne jogo mabobiro koa e pinje mamoko mopogore opogore mondo odhi olam Ruoth Nyasaye kacha cha, okwa ng'uono kacha cha, oywag ne Ruoth Nyasaye kacha cha. Kata kama ilame Ruoth Nyasaye ok onego bed ni en mana kama buru lilo. Kama ilame Ruoth Nyasaye nyaka bed kama ler madung' mamit, ma kata malaikni bende kochopo kacha cha mor gi kama ilame Ruoth Nyasaye. Ok en kama kidonjo to luyo tweyi ma inumi gini koro idino gi sani kaka koro korona chopo imako mana mask nikech koro ilich ahinya nikech kacha dum ok ber. Kama ilame Ruoth Nyasaye nyaka bed kama ler, kama moro nyaka malaikni mag Ruoth Nyasaye. Omiyo Ruoth Nyasaye wacho ni kata in Ibrahim gi Ismail, luokuru oda maber, urwak lewni maleyo, un be ulos luok dendu maber, eka umak buga mar lamo Ruoth Nyasaye, buga milama godo, mondo mi uluong ji kar lamo Ruoth Nyasaye. Joote duto nonyis ler, to ne gikelonwa ler, ne gipuonjonwa ler. Ne gikelonwa ni mondo wakaw karatese gi lewni waywere godo. Aa. Ne gikelonwa ler koa e polo. Ruoth Nyasaye wacho niya, waoro pi maler koa e polo mondo mi waluoku godo ubedgo maler. To un koro uloko pi mar Ruoth Nyasaye, uketo ni uketo tap mana mar luoko lwedo, lakini kia e cho tiluokori kia e cho tiyweri gi karatas. Mani chal ka ng'at mapingore gi Ruoth Nyasaye kendo odwa nyiso Ruoth Nyasaye ni Ruoth Nyasaye ne ok otimiza kaka ok ochop wach chop puonjne maber. Amma min alhadithi wama taharati min alhadathi fatajidu istibahati lisalati liqaulihi sallallahu alayhi wasallam. Amma taharati min alhadathi fatajibu liistibahati as-salati liqaulihi sallallahu alayhi wasallam. To kapo ni idwa bedo kata kidwa dhi lemo, inyisi ni seche ma idhi lemo cha nyaka iluokri kuom igol chilo momako dendi. Nikech seche ma idhi e lemo to lawi nitie gi remo moro mar diel nomako, kata remo moro nolwar e nangani, law cha kwano ka law molil mok onego bed ni idhi godo e od Ruoth Nyasaye. Nyaka ikaw remo cha miywe marum, maruf mar remo cha minde rum, eka idhi imak bug Ruoth Nyasaye ilam Ruoth Nyasaye. Di ler gi dendi, lakini lawi otimo chilo. Lawno inyisi ni kik idhigo e mbele Ruoth Nyasaye, nikech lembi ok dhi chopo maber makare. Mondo mi lembi ochop makare, nyaka law mirwako nyaka ing'i ni law cha chal nade. Kata ka en koti to koti cha ang'o momiene motimo mar chilo chilo. Kata ka kong'o moro omiene, tigolo law cha irwako law ma ok kong'o omieno. Kata ka remo moro omiene, tigolo law cha irwako law ma remo ok omieno. Kata iluoko kong'o cha ma kong'o cha wuogi gi pi. To ok dang' ikaw ni kong'o olwar e kodi, kata remo olwar e kodi, bas tikawo tishu tiywego, tichak iwuok gi lawino, idhi mako buk mar Ruoth Nyasaye tidhi e kanisa. Ma in ng'at mapuonjo lil, ok ipuonj ler. Mag ute mang'eny ipuonje lil, ok puonj ler. Iwinjo ka jotich Ruoth Nyasaye ochung' e bath ndara mar bungu mondo gilayo, bas gikaw bug Ruoth Nyasaye gidhi e kanisa, kata gidhi e muskiti. Ma nyiso ni wan jok mapuonjo lil, ok wapuonj ler. Koro kidwa timo gima ber, ti gi pi, ilwokri maler, itawadha kaka jaote Muhammad nopuonjo e bwo chik mar Ruoth Nyasaye, li istibaha lisalati, mondo mi lembi cha obed lemo mochomo kare, maratiro, lemo ma Ruoth Nyasaye oyango, lemo maber. Likauli sallallahu alayhi wasallam, kwa luwo puonj mar jaote Muhammad mopuonjowa buk mar hadithi mag puonj niya, la tukbalu salata bighairi tahur. Lemo moro amora midwa lemo ok nyal yie lemo no ero kapo ni ok iler. Kidwa chung' e lemo, lemo abich, lemo mar kogwen idhi lemo, nyaka idhi e cho miluokri gi pi. Nyaka ia idhi e cho mi kidhi layo nyaka iluokri gi pi. Kitieko titawadha mondo mi lembi cha Ruoth Nyasaye orwaki. To kapo ni idhi e cho ka idum, kata idhi e cho ka ilil, lawi cha law ma olil, ma Ruoth Nyasaye ok rwak lemo chande. Ruoth Nyasaye rwako lemo maler ma ng'ato ochung' e kaler. Lianna Allaha tahiru yuhibbu tahira, taharatun. Ruoth Nyasaye ler kendo ohero ler. Koro omiyo in ng'at ma dwa keto ler, dwa bedo e od Ruoth Nyasaye kolil, ni an naseywera gi kitamba, kata an naseywera gi nanga, an naseywera gi tishu, in ng'at ma puonjo lil, ok ipuonj ler. Kata kawuono kopo ni iwinjo kata e TV kiwacho ni gi jo health, nyisi ni kia kanyo luokri gi pi, luok lweteni, gini en mana ni ok ginyal wache mondo mi ji otere kanisni. Kata e muskite. Nikech muskiti ka muskiti kweli wan jo Islam waketo nyaka taps mag pi. Ma kopo ni sa asaya midwa donjo e cho, choni gi pi. Ma ok ni choni gi daram moro moting'o pi malil, pi yawo mang'eny. Aa, pi maler ma ng'ato nyalo modho, pi maler ma ng'ato nyalo luoko godo. Madi koro ni muskiti gi kanisni te nitie gi pi. Jok madonjo od lamo kuongo luokore gi pi maler donjo kacha cha. Dikoro kata tuo mar korona dosewewa. Lakini tuo mar korona ok nyal wewa nikech nitie jomoko ma gin pino ok gimulrego kila wakati. Gi pino adui margi ok en osiep, gin osiep gi pi seche ma giluoko dendgi kende, lakini ok gin osiep gi pi seche ma gidhi e cho. Iyudo ka ng'ato ochung' e dho cho gi pi, na owacho ni odonjo e cho. Cho ma ji donjo share ji mang'eny. Ochung' gotieno to olaye kasuku nikech oluor dhi e cho kata odhi oko e kasuku. Subhanallah. Bas to kawo picha odhi chungo e dho cho. Orito mondo ng'at modonjo e cho cha owuogi en bodonjo e cho gi pige molilni. Bas kosetieko to iwinjo ka oyiecho kata ne chwar. Bas to oywere gi pigi cha. Bas kowuok e oko mar cho to koro wuonde noluoko koke gi pi. Ng'ani be ler adier? Opogore gi jal ma en odhi gi pige maler, orito mondo mi ng'acho owuogi, ool pi e choni, kwanza olos choni maler mondo en be koro kotekeleza haja mare mondo kosetieko obiro gi gechene ka gi pi maler, pi chocha dong' ka dung' maler. Lakini cho ma ng'ato donjo gi lach mondo onindo ode, bas dog olo kendo e chocha, chocha dong' kodung' marach kabisa. Koro tiyo gi pi en muhimu moloyo tiyo gi tishu ma pile ka pile owacho ni mondo mi watigo. Shurutu li sihati salati abdi wa kad naha en achiel, ler en achiel kuom miyo lembwa donjo kuom Ruoth Nyasaye. La tukbalu salata min ahdathi hatta yatawaddaa. Ruoth Nyasaye wacho ni ng'at ma olil, Ruoth Nyasaye ok yie, ok Jaote Muhammad wacho ni ng'at ma olil, Ruoth Nyasaye ok rwak lembe nyaka omak udhu. Fa inna adaa salata bi taharati ta'dhim lillah. Seche midhi lemo kata idhi kwayo, tidhi lemo ka imako udhu, kata idhi lemo ka iler, Ruoth Nyasaye neno ni imiye duong' makende, makare. Lakini seche midhi e mbele Ruoth Nyasaye kilil, idum suya moko maricho richo, Ruoth Nyasaye neno ka gima ichaye kendo ok ihere. Iparo nade kawuono kopo ni oluongi gi jatelo mang'ongo, jatelo no nyisi ni bwana, bi lima. Idhi rwakori ma kata ka marash idhi kwayo kionge marash. Ibedo ng'ama ler ma kata harufu moro ok winj koa kuome nikech ing'eyo nya riembi ma pesa midhi manyo kuome mo ok inya yudo. Koro Nyasaye ma onego bed ni rwakni ni maler ok rwakni ni maler. Lakini jatelo mane piny ni rwakni ni maler. Koro par diriyo ng'at ma timo kamani. Tishu gi pi ere ma konyo kuom dend dhano. Debed ni waluoko nyaka lwetwa gi tishu, dikoro walil malich ahinya. Allah to Nyasaye okonywa wabed jok mawinjo kendo luwo puonj mimiyowa pile ka pile. Rrugën time me lëklava, emrin tënd kur sura n'goja, dritën tënde për herë të parë pava, zemra fort filloi të të doja, sa dëgjoj për ty o Muhammed.